Mario mar tiegruok weche mag ruayo gi thiedho jotugo e tuke mag wakeni mano bagi pacho ka riwruok matayo tuke adhula FKF komakre gi riwruok mar FIFA orumo ayanga. Jokanyo maromo 25 kowuok e klepe matugo e lig maduong' mar wakeni FKF WPL kaachiel gi mago mawuok e klepe matugo lig mar National Super League nokalo e tiegruogno manobagi kuom ndalo 4. Tielo mokwongo mag tiegruogno nobagi 10 higa mokalo ka tielo mar 2 nomiyo jogo manoyudo tiegruok thuolo mar gero rang'iny margi weche mag ruecho, thieth kaachiel gi bedo gi ng'eyo e kit chiemo ma jotugo ma wakeni onego bed ni chamo. Hapa ni ma first aiders, so unapata wana gain those skills of physiotherapists. So wakipata hizo skills wanaenda kuimplement into their teams. Unapata players wako sawa, performance pia inaenda juu. Most of them wamekuwa na deal tu na those first aid skills, but tukiangalia deep into therapy hawakuwa na hiyo knowledge. But as per now, most of them wamekuwa educated and they are implementing. I was here talking to the physiotherapists about the importance of mental health and mental well-being for athletes. How to adequately support them, how to identify signs of mental health, the symptoms that come with, distress, and how to act when that happens.